have given us. Obila kar chung'o bura Kisauni Mombasa tima pedha ne gwedhi onjore mitudo gi timbe mag monj e kar chung'o burano bang' dhi achich achiel kuom gi otieno mane piny orugodo kawuono. Komanda mar obila ma Kisauni Joseph Mutungi okone obila ne bende oyudo gige lweny magin kachiel gi beti buora kod chuma ma jonjorego ikoni ne chano matimo godo monj mana e kinde machuok kane pok obila ogoyo gigono magiringo gi lal ka ng'at achiel to nomaki. Kara kamano okwedo wach tipo mar video moro manyiso jonjore adek morwako buibui ka monjo jago moro kolero ni nonro noyango ni monj makamano ne ok otimore e kar chung'o bura ma Kisauni kaka weche osebedo ka kere mbui. Na wakaanza kutoroka. Officers walikimbizana na wao wakakamata mmoja yao, wengine wakatoroka sababu kulikuwa na giza na terrain was not friendly, so walijaribu kukamata mmoja. Wakati walirudi mahali walikuwa ndio recover hii mapanga, alafu kuna mavazi yao, viatu waliacha hapo. Mmoja wao aliacha simu ambayo simu tumeipeana kwa DCI for data analysis. Shukiwa mwenye tulikamata leo ameprocessiwa na amepelekwa kotini. Tumeomba masiku sababu anatusaidia na investigation, na information. My team is still on the ground searching for the other suspects. Hiyo video nimeiona na mahali inatajwa kwamba ilitendeka hiyo si Kisauni. Hiyo tunaikana sababu wanasema ni Pink House, ni Kisauni area, we don't have Pink House. Tumeulizia wananchi na wakasema kwamba wengi wamesema kwamba hiyo